piny ni patience cha iluongo nang'o Horruok. Horruok en mich ma kuom Nyasaye. E siasa ka jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Inyalo rikni kiwe ni kwalo ng'wech. To kar rikni miketho gima dino kiketho. You see? Koro siasa ka neno nyaka bed matut nikech siasa lokre pile pile. Koro okinyalo rikni nikech ok wanyal rikni kawuono mwach ni wan wakawo coalition ni mae ng'amwa dhigo tidhi yudo ni mbele ka gik moko kethore ma kudhi kode tugoru mana piny. You know? So akwayo mana jopiny ni wabedru patient. Tich makoro jotelo gi nigo sani e mbelewa en ni by elections makoro idhi timgi wakete mainowa nikech sama walogi mang'eny to medo tiego chama kendo medo duogo chuny jochama. Koro mae tich ma wantiego next week. To bang' mano wangor wang'wa e 10-point agenda cha. Mondo waneni to bi itime kaka ne onego time kaka ne jakom gi jatelo masani ondikore. Aeto waket activities wa mag grassroots ka mondo bed matiego jochama mondo chama omed yarore. An magi gik moko adek maneno ni wantiego sani. In kaka jatelo achiel kuom jotelo mar ODM kendo isebedo chama ni moloyo kata ng'eny rowere ma wuoyo sani gi. Waneno ka ng'ato kaka Babu Owino openjo moro ni to an ne kaka rawera.